Dalmas Otieno, jod bura machon marongo Dalmas Otieno, ne okete kar mogik mar yueyo e gwenge ma Kangeso e sub-county Marongo, e nyasi mano yuor kod jotend siasa mathoth ma oting'o jotend migepe pacho ka Musalia Mudavadi mane ochopo e lo jatend piny Kenya William Ruto. E nyasi mar hik mar Mosindo Dalmas Otieno mane obag e skul primary mar Kangeso, Mosenindo ne otim nende kod familia kaachiel kod jotelo mopogore opogore kaka jatelono manero dongruok kaachiel kod riwruok. My husband is a very, very quiet person, a visitor in my house. A man with few words, but full of wisdom. And he married me thoroughly. I'm still waiting for that woman in Luo Nyanza that was married, the amount of cows I was married. I was married 46 cows. The UDA government talks about the better transformative agenda. I think someone who embodied and practiced this even before it was now a national pillar for the new government is Mzee. Might not remember who Dalmas was, but in his story there is the whole demonstration of what leadership is and of what education can do to an individual and to a society. Dr. William Samoei Ruto, he was attached and he has been of immense use and support to this process. Otieno bende ne opar kod kit siasa mane ogoyo e pacho kae. Waziri Dalmas Otieno distinguished himself as a patriot who served his country with honor, integrity, and unwavering distinction. Dalmas ne wan gi tudruok maber mar siasa, ne wang'e kaka wapiem, to kendo an adonje bunge ka Dalmas osebede bunge 2 terms to an adonjo mokwongo. Kendo the policies I was implementing were the same policies that I learned from him. E kinde hik ma jal bura machon ni Marongo, jotend siasa mopogore opogore ne ojiwo riwruok ma Jo-Kenya e bwo sirikal ma manywanda ma bende ong'ere kaka broad-based government. That this government here, where we are in broad-based arrangement, is the best arrangement for us. I have been in arrangement with Moi, I was in arrangement with Kibaki, I was in arrangement with Uhuru, and I can tell you, this is the best arrangement I see. I'm telling you from experience. Jatend migepe pacho kae Musalia Mudavadi, Gavana ma Migori Ochileako, kod jotend mamoko ne wane sirikal mar manywanda osekelo dongruok kaachiel kod keto Jo-Kenya kamoro achiel. Ja siasa moro bi thurwa ka, to dwa ketowa gi siasa moko manono mag kiko it, mag kelo koko. En siasa mane migoyo ma Raila Odinga pok ogoyo. Let us ensure that their vision for Kenya is not destroyed. We shall work together with ODM. Mudavadi ne wane piny owacho koro pod biro dhi nyime kod tiyo kamoro achiel kod ODM kabende kono josiasa mondo koro ket tenge siasa mag pogruok. Hiyo hali yao ya kufanya kazi pamoja ni statement kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kuna uthabiti na taifa letu litakuwa thabiti katika eneo hii ya bara la Afrika. Jotelo mawuok Kaluo ne owach ni gwenge ma Kaluo oseneno dongruok e bwo sirikal mar manywanda ma ong'ere kaka broad-based government. Never had closer relationship in government than this. Iwan kaka jokanyanam wabeduri sirikal mantieni. Because sirikal mantieni oyawnwa dhoot ma wadonje wate. I also want to thank the President for the development project that he has initiated in this particular region. George Juma, Ramogi TV, Migori.